Sapar marudhiambo nyakwara mogi ntiere kama kare mar mondo miyud weche manyien chenro en mar kagi kacha nyinga Ochieng Emmanuel. Kawachako en ni duol mochung'ne rango achiel mar oganda NCIC oseo mane jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua kuom nyiso kitelo mobam kendo kelo pogruok e kind oganda jo Kenya. E ote mare ne Gachagua, jakoma duol mar NCIC Samuel Kobe ma en laktar ochiwo ranyisi mar dwe mar 2 higani e kanisa mar AIPCA Antubetwe Koingo e Gembe North kama ne odire weche moko mane kelo pogruok e kind oganda jo Ameru. Owacho ni Gachagua nowacho ni jatend piny Kenya William Ruto ni kod chenro mar golo oko e apisi ogai mar doho Martha Koome nikech wuok e alwora mar God Kenya. Kobe wacho ni magi gin weche makelo athuya e kind oganda. Wacho ni Gachagua bende nogolo siem ne jatend piny Kenya William Ruto ni kik tim limbe kaunti ma Meru pono ni Koome ogoli e apisi. Kobe wacho ni jatend piny en ranyisi mar achiel mar oganda. Omiyo bayo weche makamago kiri kelo akweda mag dhoudi e pacho ka. NCIC onyiso Gachagua ni obed motang' gi weche mawuok e dhoge. Kapo duantiere weche motimore kod mano, jaod bura mogwel Jackson Kosgei oseo duol mochung'ne rango achiel mar oganda NCIC kuom yule tich gino mowacho ni duol no serem kao ndamo mar chik ahinya ne jotelo make weche manyalo kelo pogruok kod tulo e kind oganda. Kolose gweng' ma Kelelwa e kar chung' bura ma Mogotio, Kosgei okwayo duol no mondo kaw okang' mar gayo weche manyalo pogo oganda jo Kenya kaka yo mar geng'o piny kuom chido gi weche mag pogruok. 2018, 2021, 22 walishika watu wengi kurekodi statement, na saa hii tunasikia watu wanazungumza maneno ya kugawa taifa. Nauliza, NCIC wako wapi? Reverend Kopia, chairman, mtu wa dini, kwa nini ulikamata watu siku ile na ukamati saa hii to record statement? Hata mzee Merime kutoka Chura huko Saimosoi aliposema kwamba kila mtu iko na kwao, alitafutwa mpaka akapelekwa. Na kuna wengine wanasema hivyo hivyo na wanawaachiwa kuzungumza. Where is NCIC? Jadeko teng' lwetgi mogo kaluwore kod dhur kod taka manotim kod piny owacho e kaunti ma Nairobi e log tich mar kambi ma keyo teko stima Kenya Power. Kaolose nyim komiti mar od bura mamalo mane ogwele mar dayo dhoge, gavana ma Nairobi Johnson Sakaja bende olero ni Kenya Power ni kod gop kaunti maromo bilion 3 ka kaunti ni kod gowi mar shillings bilion 1.5. Romono bende ne oyuore go gai mar obila Douglas Kanja mana wacho ni pod gitimo nonro ka ji 3 mayande gisemako ne owe thuolo. The dumping incident at Kenya Power headquarters was completely uncouth. It was wrong. It was it was something not sanctioned by Chairman. It is something that the government does not do. You know, it was completely off. I will explain the context within which what found our people there, but the dumping of garbage was very primitive. And you know, I lead a big institution. I have almost 20,000 staff. But the ultimate responsibility, the buck stops with me as a governor. And so on behalf of the staff, I apologize to the people of Kenya, to the people of Nairobi, to the residents and tenants and business people there. That should never have happened, and it will never happen under my watch. I will not allow that to happen again. During the incident, 2 KPLC staff members, Barbara Wachira and David Mauti Kiarago, were arrested by the Nairobi County enforcement officers and later released without being preferred for any charge under the Nairobi County bylaws. Generally, the offenses we are looking at, Honorable Chair, was sabotage, robbery with violence, illegal waste disposal, and obstruction, contrary to Section 53 of the Traffic Act, amongst others.
This particular case file, Honorable Chair, was forwarded to the Office of the Director of Public Prosecution on February 27, 2025 for perusal. Jagoro mgire migao mathieth Mary Mudhono yango ne apisas mag piny owacho kidienje mopogore opogore sekta mathieth oseore gwenge mag Mugirango South matimo nonro e muoch mar tuo magalagala ma ok ong'e kore koda tache. Kanlose gwenge mag Mwea County ma Kirinyaga, Mudhoni wacho ni gibiro timo nonro ka gikawo nyinyo kuom jogo matuo matimo nonro ewi tuo no mopor kuom oganda e gwengego. We've already sent our officers on the ground. They are working very closely with the Kisii County government to establish from the samples that they are collecting to the extent at which we need to move and also the kind of medication that probably that needs to be done. Oganda makwan gi thoth ni girem tok ne chiel gi koda sere tok lweny manomuoch e gweng ma Kiango e tong ma Kisii kod Transmara. Lweny no hande omuoch odhiambo machiendi chabich kendo weyo ka puothe ne ang'o wang' e kinde ma weche mag kuo mag jamni kelo liet e kind jodak mag gwenge ariyogo. Jochiw arita kwe mawuok e gwenge mag Kisii kod Kilgoris ne obago romo mar yango gigo makelo pogruok. Apisas mag obila ma kidieny ma GSU bende dhi nyime gi chiwo arita e gwenge makono matemo ga lweny machielo manyalo muoch seche ma joma noyudo hinyruok itimonogi thieth e kar thieth maduong' ma Kisii. Around 8-9 p.m. we received 5 victims, all male, of middle age, from Kiango, that's Kisii side, Transmara clashes. They came in with various injuries. Out of the 5, one was critically injured with an arrow lodged in the neck. 2 are already in theater. The other 2 will also be operated in the course of today. However, luckily they are stable. All of them with arrows lodged in various parts of the body. Unravel the cause for these incidents and those who are the culprits, particularly the people who are being involved in the stealing of those cattle. But the most important bit is that we maintain peace so that we can be able to get to the bottom of this. Tumeishi kwa amani kwa muda mrefu sana, na wakati kama kuna shida imetokea mahali, viongozi ama sisi wananchi wenyewe tujaribu kusuluhisha. Doma malo dagiwe thuolo gavana machon ma Kiambu Ferdinand Waititu kod Rambun kinde ma orito winjo apil mane ochwale do kaluwore kod twech mare mar higni 12. Jang'ad bura Lucy Nyunguna wacho ni Waititu ok ochopo neno moromo manyalo miyo we thuolo kod Rambun. Do kata kamano chiwo chik mondo apil mane Waititu ochopo godo do winj mapiyo mondo chiw ng'eto e kinde mowinjore. Waititu ne omako bura do kodwaro mondo we thuolo kod Rambun kowacho ni en kod midhiero mathoth kama oting'o del malit. Kata kamano do kone ni ute jela ma pacho ka ni kod chendo makare mag thieth. It is my considered view that the analysis of the evidence and the conclusions to be drawn on facts which were raised by the applicants should be matters that can only be determined during the hearing of the substantive appeal and not at this point. This court can confirm that the diary of the court can accommodate the hearing of the appeals in under 2 months from now, meaning that the appellants would not have served a substantial part of the sentences. Having considered all the above, it is my finding that the applicants have not met the conditions for grant of bail pending appeal. The applications are hereby dismissed. The appeal shall be heard on priority basis, given that the applicants herein are in custody. Jokanyo duond bura mar ODM mane orem chopo nyasi kendo kuno nyasi maringo higni 20 nyaka ne chuog duond burano koro wacho ni biro dhi nyime gi keto tesre jotelo mok tine jopiny e yo mowinjore. Jokanyogo mano bago alam mar rapare boma Busia ne jokanyo mano wito ngimagi kinde ng'anyo mar kendo duond burano ojiwo gaye ma duond burano Raila Amolo Odinga mondo keto kenge makare mar bero kod tego duond bura kendo miye nyadhi mowinjore e kinde mabiro. Waomba Mungu kwa wale ambao wamebaki kwa ajili ya siku ya leo. Tulipoanza hapa kuelekea kwenye kazi zao nyumbani. Kule ODM na wananchi wa Busia hawakupiga ni kwa sababu ya kunyanyazwa. Kule mwananchi wa Busia hawakupiga
kupiga ni kwa sababu ya kubomolewa, inaitwa bomoa. Ndugu zetu walikufa, leo tumekuja kulia ndugu zetu hapa, na walikufa wakifanya maandamano ya ODM. Wamewacha vijana ambao wamepigania chama mpaka wakakufa kwa chama. Mimi nimekuja hapa kuprotest na kulia wale ambao walipigwa risasi kwa sababu ya mambo ya kupaka wengine ukabila. Leo hii wenzetu wale walioangamia kwa ajili ya kusimama na chama wamesaulika. Leo hii wale wote ambao wamekuwa mbele kupigania ndio wenye saizi wanaombaomba. Wamefukuza watu kwa soko ya samaki, tukanyamaza. Walileta vita taxi park, tukanyamaza. Wakaenda customs, tukanyamaza. Wakavuruga state, tukanyamaza. Na mtu yote mwenye ako hapa, nataka kuambia hii safari tumeanzisha hapa. Hii ya liberation sio rahisi. Kama we ni mwoga, kaa nyumbani, tutakuletea story. Pinyo wacho mapacho ka dhi nyime kod timo twak gi pinyo wacho ma piny Thailand ma duoko jo Kenya romo 64 mane ores kowuok e lwet jogo matimo hand uso ji tong' e boma ma Myanmar, piny ma Thailand. Migawo ma weche tudruok e pinje maoko wacho ni jambete ma Kenya e pinyno nie tudruok ma kinde ka kinde gi jo Kenya mane okwamo kono ka gimanyo yo mar duoko gi pacho makare. Ripot makama lero ni jo Kenya go gin moko kuom ji 7,000 mane otam donjo e piny Thailand chakre tarik 12 dwe mokalo to kane owegi thuolo gi kweth jonjore mane odino negi. Chenro mar ikma jakom machon madul ma tawire pacho ka IEBC Wafula Chebukati dhi nyime pare gweng' ma Sabati kar chung bura ma Kiminini. Chenro makamagi dhi nyime kinde ma commissioner mar county no Gideon Oyagi ogolo siem ne ng'ata mani kod chenro makelo tungni e lien Chebukati ne obiro romo gi Makolwer. Speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula bende utimo limbe e dala Chebukati kendo timo romo kod anyuola mare kama wacho ni piny owacho chano miyo Chebukati ik mar luor kod nyadhi. Sana kwa kuwa na goons. Na tuko na amri ya kutosha. Ikiwa siku hiyo utakucha atiwe kwa sababu unafuata mwanasiasa fulani, mimi najua yule askari nimepatia mheshimiwa Bisau. Mimi najua yule askari nimepatia huyu mheshimiwa. So siku hiyo wewe kucha kama wewe, ingia kwa mazishi na urudi nyumbani. Mr. Chebukati, you all know the kind of life he led. A nice, quiet, respectful life, isn't it? I know you are going to do that for him. There is no doubt about that. Chebukati amekuwa mzalendo halisi, amefanya kazi mzuri Kenya hii peke yake. Ndiye amekuwa chairman wa IEBC, amesimamia 3 presidential elections. 2017, baadaye 2017 Oktoba, alafu 2022. Na hiyo kazi yake yote alifanya bila madoa. Kawaida kwa kura, ula anaanguka, anakasirika, ula anapita, anafurahi. Jakom riwruok mar jodongo mag Uganda Habaluya Patrick Wangamati ochiwo paro mondo riwruok mar jolony e weche somo mawuok e Uganda no ket lwasi makare matiyo kanyakla gi riwruoggi kaka yo mar konyo gi chopo chenro magi. Kolose wod Mabwake Luya e kar chung bura ma Kabushai, Wangamati okoni lek kod chenro mag riwruog jolony go chalre gi paro mar jodongo mar bero chumi kod lwasi mar Uganda jo Baluya. MC machon ma wod no Rosemary Hisa wacho ni ng'ikruok e bengi ma Mulembe Investment nobeti nikech jotelo no rem timo nonro moromo ka koro dwaro mondo jolony go tie twech achiel kod jodongo mondo gichier bengi no. Kuondoa umasikini na kuleta pesa karibu na watu wetu, ili watu wetu vile vile wapate pesa ambayo wanaweza kuchukua. Na mimi niliona kama tuko kaunti ngapi? 5. So nataka ni kanzo ikiwa na governors wa support this hii pesa program.
it will succeed. Kwa sababu pesa ya Mlembe Investment Bank kama shares kama mimi ilipotea, nikaona kwamba vile walianzisha, naona kama hawakufanya enough research, ndiposa wakaanza hiyo bank. Kwa hivyo nataka niombe, kwa sababu hao ni wazee ambao walikuwa na nia mzuri, ninaomba professionals, ninaona kama hao wanaweza chukua mahali ambapo wazee waliwachia na waweze kuinua jamii yetu. Jaloch mokale tuke mag